waneno ka papo pong jopiny nitiere kanyo gintiere gi sise gi riyo mano mar winjo ginero ma bende jatend piny Kenya biro bedo ka twake chutho to bende warito twak mare bende kotenre kod pek mano mar nengo mar ngima odede wang'e ni budget ibiro bed ka isomo mano mar hiko omenda mar higa mar 2024-2025 ma bende biro bedo ka chako tiyo chakre dwe mar 7 mar higa ne sani paro kata mana okang' mar choko pach jopiny bende dhi nyime kotenre kod paro mar chik mano mar budget kata mana mar iwacho ni finance bill mano mar higa mar 2024. Kamano ni gisebedo ka gichoko paro but tabu ma wan godo Sharon en ni paro michoko itero kanye nikech ne waneno finance bill ma 2023-2024 ka bende nochok paro kendo ne oganda mopogore moting'o professionals jo Kenya man piny gi manie duond buche mopogore kaachiel gi jok manie corporate nokelo pachgi to wachore ni pachgi go matin sana mane otiyo ng'enyne gik moko nodhi mana kaka treasury nopange wageno kendo wabedo gi watemo keto geno ni this time round ok gibi keto pach jopiny kando kata jo professionals kaeto gitiyo gi pachgi giwegi. Seche mane wachako gi Milton na wacho ni kakoro gima chalo mo kende mo michamo omed ne tax moko 2-3 wiye koro en gi tax 4 mopogore to sami seketo tax 4 ewi mo nyiso ni i-discourage kata igolo ability mar jo maloso modhigo ka koro gibiro bedo mana ka gitimo trading nikech gimnyalo wacho ni kidhi Malaysia kata Singapore or Thailand inyalo yudo mo e yo mayot mikel ka miusi mopogore gi nengo mar loso mono ka koro wageno ni wabro wacho